margi. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Obila mag kwach kich omako achije adek ma itudo gi monj mar Seneta ma Vihiga Godfrey Osotsi e magawa ma Java West End Mall, Kisumu. Achije go oyangi ni ibiro chwale do mapiyo piyo kaka nyalore ka jatendo kwach kich bende omedo golo siema ewi monjno. Jai lieta gi mathoth. Jatend okwach kich Mohamed Amin oseyo monj mane otimne Seneta ma Vihiga Godfrey Osotsi odhiambo manyoro e boma ma Kisumu. What happened to Honorable Osotsi yesterday, it was a very, very unfortunate incident and a very, very primitive thing to be perpetrated against a honorable member. We have condemned that action in our social media. The Inspector General has condemned the thing, that incident. Amin maneloso embele komiti od bura mar Arita ochiko obila e gwenge ma Nyanza mondo ru nonro kendo mak mapiyo piyo kaka nyalore achije duto mitudo gi monj makamano. We have given specific instructions to our regional criminal investigations officer in Nyanza and our regional police commander to make sure that within the shortest time possible, all persons involved in the assault of the honorable member must be identified, brought to book, and be taken to court so as to account for their brutality, for the brutality that they meted against the honorable member of parliament. Kaluwore kod nonro mag obila mag okwach kich giyango mako achije adek. Kaluwore kod ote okwach kich e mbui margi, achije go oyang kaka Carlos Owiti mong'ere gi nyingo ledhi mar Kalonje ma jegin 24 kendo jadak ma Manyalenda. Eriko Tieno mong'ere kaka Dude ma jegin 39 jadak ma Manyata, kachiel kod Vincent Odhiambo mong'ere gi nying mar Tinga jegin 27 kendo jadak Manyalenda. Amin opuoyo jopiny kuom konyogi e nonro kendo yango moko kuom achije ma tipo nomako katimo monj makamano komedo ni nonro margi pod dhi mbele ne monjno. The matter is still under active investigations. Of course, we were able to visit the scene. We obtained some CCTVs, and the public is cooperating in terms of unmasking the identity of these assailants. And mine is to assure this August House that pretty soon we should be able to arraign these people before court. Gie thuolo ni, pod oganda oketo wangi man neno kaka nonro ewi wach monj makamano biro medo dhi kod okang' ma idhi kawo. Nyakwara Mugia Juanga